wechegi manyene chendo ni marangichwelo. Kwa dhibele ni jodolo makanisa maranglika no kwedo paro mar chik mageto medo suru ne mwandu mapachoka. Jodolo go kotelne gi Archbishop Jackson Ole Sapit wacho ni jo Kenya ntiere koda osigo mapek marangi mama oko winjore omed diogi. Haja fo marwa dana olonde lero jodolo go bende olose wichal mar siasa ma piny Kenya kod midhiero ma okwako kanisa. Kautel ne gi jadolo maduong' Archbishop Jackson Ole Sapit, kanisa mar Anglican wacho ni pek man gima medo hinyo jo Kenya, kendo kang' mar piny owacho kelo paro mar chik mar geto medo suru dhi medo nyoro jo piny mokalo. We demand that the proposed finance bill of 2023 is subjected to thorough public scrutiny through meaningful public participation before it is presented to Parliament. The bottom line is that the majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. Jodolo go wacho ni nitiere yore mamoko ma sirikal nyalo tiyogo e tayogo chumi, kamano moriwo koda kaneno ni mibadhi okedgo motegno kendo pes jopiny otigo kako winjore. We demand that the government lay a clear structure that will curb wasteful public expenditure, be sensitive to the distressful debt situation and the dire economic hardship that faces the common citizen. Kotenore kod chenro mag twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, jodolo mag Anglican wacho ni ywaruok e kind kweth ariyogo osemiyo jo Kenya owito geno kuom twak makamano. We, the Anglican Church Bishop and other religious sector and other stakeholders, including faith-based organization, business association, and the media, an all-inclusive national dialogue, are ready to call a national inclusive dialogue on issues that may not be resolved by the Otiende Amolo and George Murungara led bipartisan committee. We shall invite the Kenya Kwanza and Azimio leaders to attend the talks. Ewi wach man nono kanis ni bang' masira mashaka hola, jadolo Jackson Ole Sapit wacho ni sirikal onge kod teko ma achiel kachiel mar rido chike ne kanisa ni manitiere bad migepe ma ochugi ni chenro no. Kata kamano, okoni girito report marapot ma ochugi ni nonro no. We support a law that ensure that there will be no opportunity for extremist groups and also cultic practices in our country that lead to people to die. We will support that. But we have also said we will not support any restriction on the freedom of worship. Diana Olonde, Ramogi TV. Committee matao tuwake kinda Azimio la onywand Kenya Alliance called Kenya Kwanza